Sema yes. Komiti mar od bura mochung' weche mag thieth osebedo ka dayo dho jatend migao mar thieth Susan Nakhumicha kaluwore gi mibadhi momako sektano. Nakhumicha nochopo mbele komiti no okinyi ma kawuono kada mar duoko penjo ewi mibadhi moluoro okumba mar thieth mar NHIF mar piny owacho. Moko kuom thuond weche gin rem kembe chwalo omenda mag NHIF ne ute thieth ma jopiny dhiye kod kadi mag okumbano. Komiti no bende dwaro ler ewi wach mar osiptande moko matamre rwako okumba mar thieth mar NHIF e kind nonro mamoko. Watudore achiel kachiel gi jafwambo marwa Judith Omondi mantiere e alworano mondo mi onyiswa ni to chal nade. Judith Omondi, ketwa ne ler ni to chal nade gi thuoloni. Erokamano Milton, awinje achiel kachiel kanie magawa moro e boma ma Nairobi kae, kuma bende kamiti mar thieth mar od bura kaka isewacho ne obagro mokinyi ma kawuono kod bad migepe ma opogore mag migao mar thieth kama oriwo okumba mar thieth mar NHIF kaachiel kod bende duol matayo machwalo yedhe pacho kae KEMSA okinyi ma kawuono. Kata kamano Milton, duol ma ochung'ne kata mana bad okumba mar thieth mar NHIF ne okochopo kae kaka ne oriko irito kod jokanyo mag kamiti mar thieth. Kata kamano jatend migao mar thieth ne ochopo ka mar yaro to en ang'o ma osemiyo ok gichopo kae. Jatend migao mar thieth Susan Nakhumicha olero ni okinyi ma kawuono ne gin kod romo moro ma bende ne giloso ewi kaka gibiro chopo kae mondo mi gigol report ayanga ewi gigo kata mana bende obadho mamienogi ewi mibadhi miwacho ni okwako okumba no mar thieth mar NHIF. Susan Nakhumicha obede tago maliet kuma bende jod bura mane jokanyo ma komiti okete kagikoni bado kuma mochung' ne thieth e pacho kae NHIF okosebedo ka tayo tije yo makare kaka idwarogi. Manyiso ni kata mana bende chwalo omenda ne osiptene mopogore ma bende oseket ni tiye buo okumba no mar thieth okosebedo ka timore. Magi duto no wach ni biro twagi odiochieng' makiny kuma bende kamiti ni biro bagi romo magala moro kod jokanyo mag bado kuma mar thieth mar NHIF mondo mito giler ne gin ang'o mosebedo ka timore kanyo. Penjo moko bende oluoro ewi jatatije makoro bende nyicha oyier mondo mi obed kaka jatatije mar okumba mar thieth mar NHIF. Penjo moko luore ni komoro nyalo bedo ni okosebedo kotayo tije ne yo makaro kaluore ni osebedo ka en jatelo mochung' ne weche chenro mag claims kata mana puodho kod chwalo omenda ne osiptende ma bende tiyo e buo NHIF. Kwa dhi mbele Milton, en ni kopogore gi weche mag NHIF kanyo bende kamiti ni ne oluongo duol mochung' ne chwalo yedhe osiptende mapacho kae KEMSA kuma bende jatatije manyicha oyier makojolo ma bende koro tayo tije e duol no eko Dr. Andrew Mulwa ne obedo ka kendo ne okete tago maliet kabisa ka itude kod mago ma osebedo ka kwako nyiepo mag nede mag suna e pacho kae ma bende ne otele kod duol ma ma oken mar piny owacho mar Global Fund. Kaka wang'eyo kinde mokalo kae ni wasekelo ne joneno magwa lipode matudore kod weche mag nyiewo nede pacho kae makoro to piny Kenya ne owitie omenda mathoth manowinjo bende giriwore kendo gitie kanyakla kod Global Fund e nyiewo. Jatend migao mar thieth Susan Nakhumicha ne oketie tago maliet mar duoko penjo ni to en ang'o mane omiyo giuso piny Kenya kendo gimiyo piny Kenya bende owito omenda go kaluore ni ne onego bende gitiyo kanyakla achiel kod duol macholo yedhe pacho kae KEMSA. Ma bende obadho momako jatatije masani mancho yier makojolo mar KEMSA Dr. Andrew Mulwa ka ipenje gima omiyo en kaka dire manotiyo kaka director mar bad migao ma ochung' ne tuoche mag malaria ne okochung' kar tiende mar neno ni mibadhi mane koro Global Fund omiyo koro ok giti kod KEMSA e chwalo nede pacho kae ne oyie mondo miyo omake. Miyo jod bura makae Milton oketo jatend migao mar thieth Susan Nakhumicha kod penjo mathoth gimomiyo pod no dhi nyime kod yiero Dr. Andrew Mulwa kaka jatatije mar KEMSA kata bede ni mibadhi moko ne pod make kaluore kod bedo ni ne en director machayo chenro mag tuoche mag malaria kuma bende ne owejo be ni kadhie ka bende inyiewo nede gi eki makoro Global Fund ne oweyo kendo tiyo gi kambi moro ma oyang kaka Wambo Company.
nyaka sani ka gitieko bura, gitieko mana dakika moko machuok, to chung' margi en ni mondo jatend migao mar thieth odhi obed piny kod ode, mondo mi obed ni jok moketo mbele mondo telne bad migepe mopogore opogore mag thieth e pacho kae gin jogo machal nade, nikech giwacho ni kata mana jatatije ma bende ochwal nyime mondo mi otelne NHIF. Nitiere penjo moko ma pod ipenjo chien kacha ni kamoro nitiere mibadhi maluore, to kata mana kowe kata mana Dr. Andrew Mulwa pod giwacho ni nitiere penjo monego bed ni giduoko, kendo gichano ni gidhi bago romo kendo mondo mi giduok jatend migao mar thieth kaachiel kod jatatije mar KEMSA oduok penjo gima omiyo ne giyie mondo mi piny Kenya owit omenda, ka bende giuso bende yie mar jogo ma osebedo ka konyo piny Kenya e yor thieth kaka mana Global Fund e tiyo kod piny Kenya e nyiewo gik moko kaachiel kod chwalo sir ne piny Kenya. Achiel kachiel nyaka kuomie studio Milton mana koponi in gi penjo moro. Judith Omondi gi thuolo ni aonge penjo, mak mana ni jawinjo na wadhi ane achiel kachiel chien kacha mondo wawinja ne kaka Susan Nakhumicha ne loso ewi wachni. As much as we have systems, it is these same people who go around systems to defraud resources, public resources. So we must deal with the people issue, Chair and honorable members. There is no other way from where I sit. And until we lay examples that now it is time for people to do the right thing, we shall continue with the same issues that we have had. So we have employed that tactic, and from where I sit, I am confident that it will bear fruits. It is not just these 6 facilities that were highlighted. We have a big, big problem. And one member said that how is it that over 60% of payments from NHIF goes to private facilities? Chair and honorable members, it will shock you that of the payments we made this month, after having delays from Exchequer for a long time, the top facility to be paid is one that we have suspended.